tiere girito dukni mar mondo mi kik monj. Yes, but not in that way. That is a bit, that is not very, very nice. And Gima, there has to be a lot of collaboration. Giloso, at this level, my intelligence is being shared. Share intelligence, gi police. Kapo kangowa, kapo kwacho timore. Ema wacho ni early warning signs. Community policing we shares intelligence, gi police right from the ground. Nigi paro ni gima kama nyalo timore wa protect echon. Kapo kotimango, wa prevent. Prevention is better than cure. Ngeni one enoga weche kose timango, kose kalo the other side. But serikal what you matek through all the agencies mawango, including community policing, one county security committees, to county county peace committees. County peace committees kanyo wariwa nyaka kanisni. Actually, the structure mawango ma peace infrastructure chakre malo nyaka grassroots. Kose a ministry to the region. Kose a region to the county. Peace committees, not security. Peace committees nigi oganda mag jopiny of every cadre. Kia county peace security committees, manitie kanisa, interreligious, interfaith, nitie kendo kawacho youth, nitie mine, nitie kerni, nitie business communities and other structures, nyaka bodaboda, nyaka matatu, chairman. Gikonyowa in analyzing the status mag peace, ging'iyo kama koro wanyalo loso kwe mag weche kik kethre, ma ji kik hinyre, kik peace obed interrupted with. Donge. To chal nade gi kinde masani nikech ang'eni kinde masani bende ang'eni weche makamago nego bed ni ujiwe kor gwenge kaka nego bed ni kwe iketo nikech mana dan ka bende en director mano mar Global Peace Net en bende kinde makamagi ng'eni maber mar mondo mi riwi oganda kanyakla mana kanise wacho kapok dano med. Giva kapok dano med apani dan watiyogo national peace building and conflict management. Ma one of our co-functions and coordination mar all those actors. Ma promote peace, preventive peace. One of the other side. Mar watimo before it becomes kapok watimore ok bange. Yes. And serikal tiyo matek kabisa. King'iyo bana kaka ni wacho ni president ose accept ni wan gi challenge mo apologize ochiwo apology. And he's working so hard through the government system to ensure ni waduoko back the peace mane wan go through the agency wan go. Minister marwa mar interior what you tinde what said in addition to the local structure ma wan go ma peace committees wa koro inculcate the traditional systems mane wan go chon. Ero kama nai ado moda ajivu gine sa internet ka budget ma nyocho Orlando ka CS badi nchugolo 3.9 billion shillings ma chulo village elders mlango longi mlango igwe mlango kubende tiyo matek sana ka tiyo gi chief igwe